Kamachielo nyakoro magajuang bad migao mamenyo kaka obila tiyo IPOA koro osechako nonro e weche 7 motudre kod rochruok magarita e kinde mar yiero ma higani. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, IPOA nono kaka obila no tiyo kod teko marach kuonde opogore pacho ka ndalo mane yiero dhi nyime, kama bende wachre ni moko kuomgi ne otiyo mang'eny e lwasi man kod pek. Bang' timo ikruok ne yiero maduong' ma higani, kama obila ne dwarore mondo oket arita kuonde duto 46,233 mag goyo ombulu. Ting' mapek ma bad migao mamenyo kaka obila tiyo IPOA wacho ni ne gitemo ahinya ka opim kaka ne gitiyo e kinde yiero higni 5 mokalo. Kata kamano, chieng' tarik 15 mane duol matayo yiero IEBC olando duoko mar yiero ma jatend piny, obila wachore ni ne ochielo Reinhard Omondi Otieno kod Magina e boma ma Kisumo mano kelo ne hinyruok marach. Magi moko kuom gigo ma IPOA nono mondo obila ma kamago kawnegi okang' kaluwore kod chike mapacho ka. E gwenge ma Garsen, Tana River, obila mane rito kar kwano ombulu e sikund sekondar ma Garsen wachore ni ne ogoyo jal moro ma nyinge Goricha Borabo kaachiel kod jowetene moko 6 chieng' tarik 11 dwe mar 8 higani. Jomoko 2 bende obila wachore ni ne ogoyo bunde Eldas, kaunti ma Wajir, e kar kwano ombulu mar kar od bura ma Eldas chieng' tarik 11 no. IPOA biro nono gima ne omiyo obila ne otiyo kod magena mohinyo ji 2 go mane nitie PCDF mar Eldas kane kweno mar ombulu pod dhi nyime. E kaunti ma Baringo, IPOA osechako kolo matut gima ne okelo gocho mar rawera moro mane nyiso morne bang' jago mane osiero lwedo yiero yombo kom mar MCA gwenge ma Tiati. Jagono mane ohinyore bang' gocho mane oyudo koa kuom obila tarik 10 dwe mar 8. Kata kamano wachore ni oseyie rucho ywak mare manochwalo ewi gochono, kata ka beni nondo pod dhi nyime wachno. Amon Kibet, ma en jadak e kaunti ma Uasin Gishu, bende wachore ni ne ochiel kod magena otieno mar tarik 8 dweni, kama ichich ni obila mane rito boma ma Eldoret ema itudo gi njore makamano. Obila bende ichich godo ni ne ogwandore gi jopiny e gwenge ma Mbala, Garissa, kama ne ikwane ombulu bang' kane oseland duoko kama ne gigoyo bunde ka gitemo thego jopiny. Ok en obila kende mane ohinyo jopiny. IPOA bende nono muoch mane otim ne obila e gwenge ma Webuye odiechieng' mane piny dhigo e yiero. Apisano mane rito sikund primar mar Wanyila e kaunti ma Bungoma bende wachore ni ne oroch ratichegi moko. Obila kata kamano ipuoyo kuom tiyo tich maber bang' winjo pek mane biro kod keto arita maber, kata bed ni ne ok giyudo chiemo moromo, ka bende ne gitiyo moingo seche 48 maonge yweyo. IPOA wacho ni koro giikore maber mar neno kaka obila biro tiyo bang' yiero ma pod ywaruok nitiere wi ng'at manoyombo, kendo ka piny Kenya pod rito duoko mabowuok e doho kama ng'ur ewi yiero idhi chwale. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.